chiwo singo mar omenda maduto hewo bilion 2.5 ne dongruok e alwora ma Dagoretti, ma ok oweyo chien miyo jopuonjre singo mar nyamburko mar tayo wuodhegi. Nimesema hapa Kangemi Primary School mimi nitawajengea madarasa 15, nimetoa milioni 30 ndio watoto wa Westlands wapate mahali pazuri pa kusoma. E singo mar gero sikunde ma Nairobi, Ruto singo maromo shillings bilion 1, ka chiro ma Kangemi kod chiro mar Ruta duto yudo singo mar omenda maromo shillings milion 850, ka osiptal ma Mutuini jatend piny ochiwo ne singo mar milion 250. Leo hapa nimekuja kuanzisha soko ya milioni 350 ya watu wa hapa Dagoretti, ili kina mama na vijana wanaofanya biashara wafanye biashara mahali kuna maji, mahali kuna usafi, mahali kuna stima, mahali kuna storage, mahali kuna cold room. Mimi nitatuma waziri wangu Alice Wahome akuje hapa, akuje aongee na hawa watu, na nitatoa shilingi milioni 200 niwajengee soko ya Kawangware hapa, ndio nyinyi muweze kufanya biashara mahali kuna usafi na mahali kuna mambo mazuri. Gedo mar kar tiegruok ma PC Kinyanjui, jatend piny osingone shillings milion 30, ka kar tiegruok ma Dagoretti Excellence Center osingone masinde mag kompyuta maromo 200 e kind singo mamoko. Na huyu KJ nimemwongeza milioni 30 ya kupanua Technical Training College ya PC Kinyanjui, ndio vijana zaidi wa Dagoretti waende pale wapate elimu, wapate ufundi, wapate taaluma zingine, ndio wasaidie kujenga Nairobi na Kenya. To ne jopuonjre mag mbalariany kod mago mag kuonde tiegruok ma osebedo ka bandho sirikal omenda mar hola mar HELB, jatend piny osingo ni aguchegi dhi bedo kod pesa ma ok okalo tich abich jumani. So jana nilikuwa na waziri ambaye anahusika, kulikuwa na matatizo pale kwa HELB board. Leo head of public service anashughulika na hiyo kazi, na nimewaambia by Friday pesa iwe imekuwa released kwa vijana wa taifa letu la Kenya, so that everybody can have their resources. Ruto okoweyo chien wach winjruok e kinde gi Raila Odinga, ka bende omako chung motegno ni chenro ma osingo duto biro chopo kare. Simuliona hata niliongea na baba nikamwambia tuunganishe Kenya, tuunganishe Wakenya wote, na mimi nawahakikishia hakuna jamii, hakuna dini, hakuna sehemu ambayo itatengwa. Sisi wote tutatembea kwa pamoja, because we are one people with a common destiny. E odiochienge mar adek e limbe motimo e kaunti ma Nairobi, kaka pile jatend piny ochopo kod odheru ma oting'o singo ma opogore ka iye kanyo obolo ne jopuonjre singo mar miyo gi omenda mar HELB kochopo tich abich ma jumani. Geno mar japiny en ni singo ni en singo mabiro chopo kare, to en singo ma oketi mondo kal kamano. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Kangemi, Nairobi County. Duond bura mar ODM oyudo keyo mobup e yiero mag jokombe mag komiti madongo mag od bura tok chopo e winjruok mar tiyo kanyakla kod sirkal mar Kenya Kwanza. Jaod bura man Malego Usonga Samuel Atandi oyier Nyalodia kaka jakom mag komiti mar loso budget, kendo okawo kar jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro e kinde Matindi Mwale oyier mar telo ne komiti mar ng'iyo tije omenda mag jopiny kata pak. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino meoler. Ndalo machuok bang' ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto keto kogi ogirimiti mar tiyo kanyakla, duond bura mar ODM oyudo loch maduong' e yiero mag jokombe mag komiti mag od bura. Jaod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi oyier Nyalodia ka jakom manyier mar komiti mochung'ne loso budget, kendo kawo kar jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro. Samuel Atandi dhi bedo jaod bura mokwongo mar duond bura mobalo kod sirkal kuom telo ne komiti mopugno mar loso budget, kendo pogo chenro mag dongruok e gwenge duto ma pacho kae. Lemo makamano osebedo kae telo ne kod duond bura manie loch e historia mar od bura maduong' ma pacho kae nyaka ne piny Kenya yudo loch e higa mar 1963. Ramogi TV oyudo thuolo mar twak kod jakom manyien mar komiti mochung'ne loso budget Samuel Atandi. Ndiko budget pogo pesa te mar sirkal, kendo hakikisha ni pesa mag sirkal itiyogo maber kuonde piny duto ok en tich mayot. Omiyo adwoko erokamano duong' ni komiti mar od bura, kendo maduong' mogik en ni adwoko erokamano duong' ni broad based government
nikech ing'eyo ni wan kaka jo ODM wan members mag opposition. Onge chieng' ma opposition nyalo bedo ni nyalo migi tich mar bedo jakom mar buche mag committees mag sirikal. Committees ma ODM osebedo ka nyalo tayo od bura gin committees mag oversight mag pingo sirikal, committees macheko sirikal kich wasebedo ka wan oko. To kaluwore gi nafas manyocha wan wang'o kanyocha Raila Amolo Odinga jatendwa oketowa mondo wati machiegni gi sirikal mar William Ruto, omiyo koro wayudo ni wanwang'o nafas ma kawo jakom mar budget. To Justin Muturi okang mar ka wuok e riwruog siasa mar Kenya Kwanza DP e duond bura ma jatend migawo mar jotije sirkal Justin Muturi ne nitiere iye kendo ema ne omiye teko mano mar bedo ogai mar yiero mokalo. Tende duond bura no ondiko ne jandika duond buche Anne Nderitu ka dwaro ni omigi thuolo mano mar dar e riwruogno. Jandika duond buche oyudo barua no kendo chenro mar dar mar DP party koro chakra yanga kendo duond bura no ochiwo milome mar ndalo 30 mar wuok e Kenya Kwanza. Democratic Party dhi bedo duond bura mano ma okwongo wuok e Kenya Kwanza nyaka ne tiek yiero mar 2022. Kamachielo nyathi ma jahigni 2 dhi nyime gi yudo thieth e osiptal maduong' ma Homa Bay bang' wuongi goye kendo weye gi adhonde maricho e dende tok gwandruok kod min nyathino ma bende en japuonjre mano ma jaklas 12. Nyathi ma wuoyino ne oringo e osiptal gi dagi bang' kane wuongi ne orodhe marach kendo weye gi adhonde maricho e ng'eye kod lenda wang'e. Da nyathino wacho ni achijno bende en gi gwenyruok gi min nyathino ma osebedo osiepne kuom kinde. Yangore ni nyakono ne odagie ni dwaro ka donjo dala ng'ata donjo ka piny imore to ka donjo i dala to nyara yudo kobedo yo ka kor jikon e ndiri kanyo ema winjo ka ji osebedo oko kanyo wuoyo gi nyara ni Sena in ka nyathino
zangu kwani mkutano
Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'ejo thumbewa. Tich Abich, saa 2 okinyi, kik bai. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. Nyakwara Mugiajuang, dakika en 38 tok saa 12 mar okinyi, machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod Raymond Jowi, amano jafwambo wadwa mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazet okinyi makawuono. Oyawre Jowi, ichio nade? Oyawre ahinya, achio maber. Pod wadhi nyime gi rwako ker. Kawuono ng'eno biro kuma dak. Kawuono ene backyard ni. Ene stronghold na. Makmani kara biro gokinyi ngene kiwuok gi Ngong Road kama kidonjo gi DC mondo kichak donjo gi Kibra kama to ayudo ka kar joala ma DC kanyo wang kabisa. But amor gi response mar jo firefighting nikech immediately ma adonjo Ngong Road kama to joneg mach be donjo. Kata kamano ang'eni yang ka kerang ni bi maga chiel kuom gik mango huwe. Kata kamano pinyo chio maber Joyce. Yes. Machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono kwa ng'iyo gazet mano mar The Standard kaachiel kod Daily Nation wantiere godo okinyi makawuono kwa neno weche mag miyo pek anno ka beto pogore anno ka The Standard okete ka ni dishonorable Daily Nation to kete ka ni impunity king'iye kod angolo mari mar kaka jafwambo Jowi gazet mane miparo ni jopiny nyalo bedo godo kod siso ahinya mar mondo mi giso giduto gibeyo en mani ma nyalo lombo wang' jasomo kawuono king'iyo mbele kanyo endo tiyudo wach mar piny Kenya konyo piny mano ma Sudan keto girimiti mar keto kwe gino mabende samoro no kodhi maber gi jo diplomasia ineno weche mag ogai maduon bucho ODM Raila Amolo Odinga weche mag od bura jatend kweth mathoth gi manok ndindi nyo nani Kimani Chungwa gi Junet Mohamed ichaki neno speaker mar od bura mano mar Senate be kanyo wetangola apani gazet mar Standard kawuono dwa mule weche madhi gi siasa ahinya to mage gik ma japiny dwa no winji lokruok no bede od bura ang'o motimore duond bura mar ODM ang'o motimore to kata kamano akieko nyalo chako kod neno gino manitiere it gazet mokwongo mano mar gazet mar The Standard okinyi makawuono mar mondo minya Nyakwara Mugiajuang bende oneane to kata bedo ni gazet mar The Standard okete it gazet mokwongo mano mar gazet ni gazet mar Daily Nation bende omule iye kanyo nikech kwa dhie it gazet mano mar auchiel kaachiel kod mano mar abiriyo mar gazet ni mar Daily Nation bende makoro gi yango gigo manotimore od bura mamalo odiochieng' manyoro kata kamano kwa ng'iyo gazet mar The Standard dishonorable nyalo bedo nang'o momiyo gazet ni mar The Standard okawo okang' mar mondo miyo okete ni dishonorable en kaluwore kod kaka jatend kweth mathoth e od bura mamalo mano Kimani Ichung'wah kaachiel kod jatend kweth manok mano Junet Mohamed noloso odiochieng' manyoro e kinde ma
kendo so ni noge yangu chuma kini koso so ni ko bende ko ke parties ni pakma ko mi batis man mobalo to aneno ka wach makamano king'iyo kata it gazette mokwongo mano mar gazette ni mar The Standard waneno ka bathe kanyo bende MPs increase their budget oket kanyo it gazette mar auchiel mano mar gazette ni mar The Standard kata kamano jowi waonge it gazette maiye mano mar The Standard mak mana ni The Standard wanyalo mana ng'iyo it gazette mokwongo mana kanya kwa Ramogi Ajwang neno kanyo to weche makamago bende gazette ni mano mar Daily Nation oketo it gazette mang'iyo omiyo adonwa dhi it gazette mano mar auchiel ka achiel kod mano mar abiriyo mar gazette mar Daily Nation okinyi makawuono mar mondo mi wang'ia ne weche mabende notimore e od bura kacha kata kamano adwa wachako dit gazette mar abiriyo kalon ni mane wach mane walose ondike kanyo ni nyoro ousted from mano committee mano mochung' ne weche go mag budget and appropriation committee ka bende nyaka sani mana ka kisewacho ni liekore no nyalo bedo ni otenore korka Gachagua kalure kod rem mare e chopo akache kinde techo oko Gachagua tano ko ket picha mano mar jakom manyiena mano mar committee makamano mano jaod bura male Usonga Samuel Atandi ka koro odichieng' manyoro kinde makoro ne owacho acceptance speech mare no goyo erokamano ahinya kuom miye tinga mano mar telo ne committee makamano to bende ma okang' mokwongo ma ng'at ma ok wuog mane kweth mathoth e od bura kacha ma koro telo ne committee maduong' kaka mano mar budget and appropriation committee e od bura wang'eni Atandi en ja ODM to wang'eni kinda Azimio kod Kenya Kwanza ma speaker no yango dipo den kweth mathoth e od bura kacha ana penjo moro achiel ni to ka nodugo yangore ni migosi Ndini Nyoro ne golo omenda moro mabalang' to tero dhi timo godo dongruok e kar chung' od bura mare sani koro mi ja od bura ma Alego Usonga mano migosi Samuel Atandi weche mane Juneto wacho e kinde mane githicho oko kata mane gigolo oko e apisi Ndini Nyoro ka giyango ni nitiere omenda moro moyangore mae ndina penjo ni gifwenye karang'o koso koro iwache sama kata kamano loggi nikech liet mar siasa koro gidhi perform koso gidhi moro ng'at mano keto gicha nikech oketgi kanyo mane penjo ma ji penjore maduong' ato bende aneno ka gazet ni mar Daily Nation piny kanyo bende giketo kata giyango mokom lokruoge mane otimne committees mopogore opogore kwanyalo mana ng'iyo ata glance kanyo mano kotudore kod moko kuom committees mano otimne lokruok kwatiyo kod ranyisi watiere kanyo kod budget and appropriation committee ma Samuel Atandi jaod bura ma Alego Usonga koro kao kar Ndini Nyoro jaod bura ma Kiharu mosebedo kaka jakom wantiere kod constitution trade industry and
Collaborative Committee mano ma omakanyo kod Bernard Shinali mano mar Ikolomani sani koro oburo bedo kokao kar James Gakuya mano mosebedo kanyo bende kotudore machiegni ahinya kod mano jaod bura nyaka sani koro iwacho ni Mayaka ema koro okao Mayaka ema okao kar Wanjiku aya nyakora Mugejwang mago duto inyalo somo e it gazette mano mar 7 to kapod wantiere it gazette mar 7 kanyo bende nitiere wach momako wanga kae ka koro senators giseyo jod bura mar Omenda mano John Mbadi ni John Mbadi oloko senate kaka village baraza kama onyalo bire kama samohero bedo kobi man kalure ni senators ne oluongo John Mbadi mar mondo mi ochope nyimgi kata kamano John Mbadi nokochopo e nyima mano senator mano committee mar senate mano mar Senate Finance and Budget Committee kamano luonge mar mondo mi obi oler weche mag budget policy statement kachiel kod midterm budget management strategy kata kamano Mbadi no chopo to no chiwo explanation mora mo tudore kata kamano ma koro sebedo ka kelo yuarruok ahinya e kind county governments kata governors kachiel kod jod bura mano Omenda mar bilion 10 road kitty standoff nyaka sani koro sekelo midhiero ne jotije mopogore opogore counties kacha nikech nyaka sani nitiere omenda monego beni chulo CHPs kata nyamrerwa kachiel kod lakteche mosebedo ka ng'anyo kata kamano omenda ma kamano ok nyal gol kaluore kod yuarruok ma podi nitiere mano mar road levy fund mar bilion 10.5 ma governors kachiel kod jod bura osebedo kalaro mane it gazette mar 6 kanyo aningena penjora ga pile pile ni to omende maonge pacho ka koso process mar disbursement kata kako nego beni golo omenda samo nego beni gole kako nego beno bedo ichwale kamo nego beni kete nikech yudo ka iwuoyo weche mag omenda gi mag dongruok mar thieth omenda makama nitiere onego timgo kama kichake gidhi kama mai nitiere mar levy mar weche yore ni eni ng'ade nyaka weche mag fuel matin en omenda mantie minyalo choki saa mora mora midware to koro kochopo saa monego beni kori bedo kegi kuonde mopogore opogore mondo gidhi gitim wechego mag dongruok tido ka onge saa mora mora ma itimo budget mapacho kaendi gima na penjo chieng' moro jalonyo wechego mag omenda to sama itimo budget en ga mano omenda mindika kosa en omenda ma nitiere to nonyisa ni en omenda mantie e gini go kode budget to kochopo sama koro nego beni ke kuonde mopogore opogore tido ka koro onge nyaka gi sani koro ido ka nitiere nyaka omenda ma koro moko mok nyal gol mondo mi odhi otim gima nonego beno timo kata kamano osechoke kendo en gima nitiere jotije mag sirikal mago kaka jo nyamrerwa ma bende konyo e weche mopogore opogore ahinya te counties magwa mapacho kaendi ido ka gin jogo ma bende chwalo ripode mag weche mag thieth ahinya to mago matimore kor gwenge tido ka gin jok ma bedo underpaid moingo ng'ata gine machielo samoro be kata weche gi mag chudo go bende ok ang'eyo gima timore in terms of priority gik mo prioritize pacho kaendi gin gik moko ma samoro kata king'iyo nyocha kaendi awijo ka samane Cleophas nigi wende kanyo nogo nyaka kwan omenda ma bende osegol kaka sadaka e kanisa gin omenda mane chopo millions gi wiye mago sama igolo to nitiere to sama kore bire mage monego beni kore ing'iyo other funds 3.24 billion mano ma bende noseketi mondo mi chul nyamrerwa health promoters e kor gweng bende onge yuarruok mosebedo e kind sirikal mamalo gi sirikal county apani ka odhi mbele ni to gik mang'eny nyalo chung' nikech iyudo ka gin omenda mag kor gi lach to gin madhi e sectors mochuno ahinya to mago mag thieth e kor gwenge nyakwara Mugejwang mano bende nyalo somo it gazette mano mar 6 mano mar gazette mar Daily Nation adwa dog chien Jowi kalo ni wach mane gazette mano mar Daily Nation omenyo kata omiyo peke it gazette mokwongo poke ne wang'iyo it gazette mokwongo mano mar gazette mar Daily Nation ondike kanyo ni impunity kaluore kod maundu mane otimore mano apini madongo e pachoka kinde mane jatend piny William Ruto ne otimo limbe mage gwenge mag Mathare mane county ma Nairobi kapar ni jatend piny William Ruto kod nitiere limbe mage mane county ma Nairobi kama osebedo ko wuothe gwenge mopogore opogore ko nyalo mana ng'iyo picha mabende nitiere kanyo no ka nitiere nyamburko moro kanyo to nyaka piny ka nitiere nyamburko mag jigi wegi makoro jomaundu ne monjo weg nyamburko moko koro ne okawo mano kang mano mar keto drisha piny kata chwalo kiyo mar drisha piny mar mondo mi
joma ne nitiere kod nia marach mar kwelo gi kwel to koro ne en gino malit ahinya kalore ni joma undu makamagi ne gi target seche moko ka convoy mar Ruto sekalo to koro gibiro tokgi kata ka convoy makamano biro to gibiro kata gitelo ne convoy to pani magi duto timore e kinde mong'eyo ni e kinde ma jatend piny William Ruto timo limbe e gweng' moro amora e pacho kae to ang'e ni nitiere jogo matelo nega madhi make sure ni arita nitiere makare nitiere obila manitiere kod lony kaachiel kod tiegruok mamalo kaachiel kod kata mago mang'weyo maling'ling makuongo to dhi to survey area no mondi ka jatend piny pok odhi penjo nyalo bedo ni magi notimore nade makoro jopiny ywak kaluwore kod lal maduong' magiyudo. Mokwongo en mos makende ne jo timo ohala kaachiel kod jogo mane bende mwandugi okwal kata okethre. Mokwongo we anyisi Joyce, en adier ni kamoro amora ma ker dhi e timo limbe to jotim apedha, okwach kich, apisa kaachiel kod wechego mag arita kwe jimbo ga mokadho kabisa. Mak mana nyaka ing'e ni samoro amora ma ker biro kaachiel kod jotelo mamoko to jokwan mag jogi matimo wechego mag arita kwe samoro bedo matin gi turnout mar jopiny. King'iyo kata gweng' ma Isili kama ne ker ochako e time rombe e kaunti ma Nairobi kaendi nineno kweth manowuok dhi rado ne ker maching'e ni kata ni yor mana securities kata 100 kata mana 500 kata 300 tiyudo ka crowd makamacho wuok over 20,000 people kata 30,000 ji 30,000 koluwori kama. Ino kata ka nitiere tipo moro manogol ka koro ker koro yie ni we agi sudi nikech pressure nosechako mount. Gima timore kaendi ino samoro ng'ato samoro wuok gokinyi ni dhi adhi e tije. Samoro ok okawo gache no te lakini ka ing'ama nigi gari samoro kata kiyo ma mbele cha kende kokethi kata headlight cha kende kokethi kata side mirror kende kotur. Ing'eni en asara ma dhi dabu. Nyoro dichieng' manyoro kane an ot awinjo kilando e gwenge ma ker dhi limo kawuono ni kiny wan gi welo ariyo, wan gi ker gi joge achiel bende wan gi jokuoge gi jomaundu. Koro johala matindo gi madongo wakwau ni kuyie to lora kar wende ni mondi nyaka jogi tieki. Gima timore sani en ni koro apani ji osekawo kawa advantage mar the crowd gi the nini. Nikech doga koro idonyo nyaka nyamburko mating'o jowuoth to imaji gi thuon. To maendi dok back waluor mwaduog nyaka sirikal. Ang'o miyo ma timore? Nok wajanene ga chon. Chon iyudo ka samoro kane kata gai mar duond buch ODM osetieko romo to be ji doka udi ka wer kamor. Apani nyaka gie sani maendi gimonego bed ni yawo wang' sirikal. Otek gi vijende tije onge ji are frustrated all over. Tadwan wadhi it gazet mar ariyo kaachiel kod mar adek mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar ariyo kanye ma gazet ni mar Daily Nation mano kokalo kuom jandiko Mike Yambu ne gitemo nono kata kalure kod pichni mane giyudo kokalo yor tudruok mano mar X seche mane kuoma kama gitimore. Kwanya ondike kae ni a timeline of robbery incidents during president's tour of Mathare kuoma kamago ne timore yo machalo nade gigeto kanyo ni chieng' tarik 11 mano dwe mar adek mano mar higani kwanyal mana yudo gazet makamano kwang'iyo mbalo kanyo wacho ni Ruto ne ochako limbe mare mano ma chenro mag dongruok e gwenge mag Mathare kama bende ne nitiere kuo mane onenore mang'eny ahinya mane apaya mar Thika Road Mathare kaachiel kod alwora mare. Wacho ni jokuoge makamano iwacho ni nyalo bedo ni ne nitiere kaka negi makore kata negi tudore mar mondo mi seche moko koro gikwel ne jopiny mane apaya no mar Thika Road Juja kaachiel kod Outer Ring. Kama bende iwacho ni nyamburko kata convoy mano mar jatend piny William Ruto nosekale. Ka bende iwacho ni nitiere mana kaka wasewacho nitiere joma thoth mane okwal mwandugi nitiere kata nyamburko mamoko mane koro kethore. To kaluwore kod pichni mane gazet ni mar Daily Nation oyuda inya to kokale X iwacho kanyo ni kar saa 7 iwacho kanyo ni initial reports and first video uploaded. Iwacho kanyo ni video mokwongo nokete X ka koro nitiere kweth mano mar jokuoge moko ka koro negi nitiere but dukni moko mayudore gwengego mag Mathare. Iwacho ni dakika 5 kende iwacho ni escalation of violence matinde ni koro kuoma kamano no idho malo. Wacho ni pichni mamoko bende koro ne onenore ka koro gi target mano nyamburko mag ji giwegi gitoyo drishni kaachiel kod golo gik ma wanyalo wacho ni mani gi nyadhi mamalo kowuok e nyamburko makamago. Wacho ni jo nyamburko natemo hepo kata kamano kitemo hepo to koro dhugruok ma nyamburko biro teka jogo yudo thuolo mar kwelo kendo. Ing'eni ma timore e kinde ma ker timo limbe mare to
gima ber ni koro limbe ni rumo e kaunti ma Nairobi. Kata kamano en gima bende koro yawo wang' japiny kata oyawo wang' ji ni kadipo ni maendi e mood mwadhi donjo godo e campaign mar higa 2027 then karang'o ma koro ritowa. Kinde moko naneno ng'anyo mar Gen Z kanochopo kama koro business owners koro nokawo patik mar rito mwandu gi giwegi. Apani nyaka sani koro gimonego bene timore. Kik wawuoguru wate wadhi uru kuma ker nitiere. Jogo man nigo endnigi koro gimbe gimakre mana kaka giwacho ni well coordinated thagari ma jokuoge kata jomanjoregi nodhi mowinjore motudo ni wadhi kama wawuotho kama. Johala mag matindo gi madongo gimbe koro gitudre mondo mi giwach ni ji adek gi uchunguru e area ni, ji abich gi wan wachungu e area ni, to wagore simu ko jogi obiro kama to wagore simu nikech kama koro nomenye magi mana tipo mabende samoro nomenyo kaka kwalo mwandu adima samoro nowito ngimagi. Mano samoro kata ng'ato notemore ni kik mae simu ochwoye kata gi pala samoro pok wayudo mana ripodego, lakini wan gadier ni magi samoro gik manotimore behind the scene. Johala kachiel koda jogo matimo gimbe gimakre ji abich warit ka to gimbe gigore simu nikech magi to gik mapod wabro medo witness kata kwa the election ma 2027. Kopogore kod wachango elimbe ma dhigo do mbele e county ma Nairobi. Kadono dhi it gazette mar ang'wen mano mar gazette ni ma Daily Nation mana mapiyo ndike ka ni shodi figure in Koome top judges JSC battle nyaka sani koro mano duol mochungne kata bad migao mochungne wechego mag doe pacho kae Judicial Service Commission nyaka sani koro gilieko ni nitiere kaka ng'ato akiana wach ni no hack kose ne odonjo e mbui margi ma koro o access confidential files moko nego be ni nitiere yo makato magi biro e kinde mabende koro nitiere ng'ur mopogore mosebed kichwalo ka idwaro ni othul oko e apisi jong'ad buche do mamalo mogik e pacho kae ka koro iwacho ni ok gisebedo kod tim makare, gisebedo kod misconduct misbehavior kachiel kod incompetence matine no gisebedo ka gitimo tijgi e yo makare. Jo nyaka sani wayiere ayie ni ok wadhi dhi e yiero gi jong'ad buchegi en gima waseneno ka timore e kinde yiero ka yiero. Ok en gima wanyalo wacho ni samoro jogi onge chilo mana kaka gitemo lieko samoro chilo to nitiere, lakini kwa ng'iyo chung' mar siasa kaka yamb siasa ringo sani ker ma wan go sani kachiel koda nyamburko mar siasa ma kwethgi temo loso koni gi koni samoro yiero ni kidek chope do mano mar Supreme kako jachopo ga pile rido ka kinde duto ker mabedo ga apisi ng'enyne buche ming'ado ing'ado in their favor kata ing'ado konindo kor gi kuma gintiere. Kwaseng'iyo moko kuom lwenje siasa mosebedo ka goyo moko kuom jong'ad buche madito kata chief justices ma pacho kaendi nwaneno kinde manosedhi yweyo Maraga ni chief justice ido ka ng'eto nong'ado ng'eto mar duoko ji e yiero to kendo ido ka ker mane nitiere ndalono nok mor gi ng'eto neno moko kuom jo ng'ad buche madito kata chief justice mosebedo godo ido ka ging'ado ga buche manindo kor ka ker manitiere apisi nyaka gie sani nitie maling'ling mosebedo ka liekore ni telo masani dwaro ni mondo loki ka ikore ne yiero maduong'. Shadi figure in Koome top judges JSC battle matiende samoro gitemo lieko nitiere lwedo moro kata tipo moro mopondo e lweny migo aling'ling ni koro idhire petitioners gi ndiko buche gi ndiko ng'ur margi lakini nitiere ng'at moro maduong' mopondo e toke ka. But anyalo ashwai kawuono ni ok wadhi chopo yiero maduong' ka wan gi jong'ad buchegi moko nyaka dhi dala mondo mi opave way mondo mi sirikal mabiro oyud yo mayot samoro ka buchegi odhi e doho to ng'ama ni kanye samoro iketega aketa mondo mi mokwongo assignment ne maduong' en ni mondo ng'ad bura kodok korka konchiel kopogore gi buche matindo tindo mosebedo ka ikele nyimgi maduong' en ga presidential election petition ema samoro
miyo jogi igogi lweny kama nikech samoro kaka gichung' ok dhi favor ng'ama dwaro ni mondo bi otim kamano. Magi mana lwenje siasa. Nyaka sani koro JSC kokalo okil margi mano Isa Manora owacho kanyo ni Mansur Isa Mansur nyaka sani koro kata obedo ni noko yango ni confidential files go ne gin mage owacho ni nyaka sani owacho kanyo ni ne osebed ka ichocho weche mag tudruok ahinya to judiciary kacha kata bad migawo mochung' ne weche go mag doho kachiel kod yore mag tudruok mag mbui nyaka ni koro wacho ni chochni maka mago Kongo nyaka yiere ni ma tume to yie kendo ket chik ni ng'ama kik madhi en ng'at ma nie bwoje igni 18. Koro iyudo ka nitiere kaka chike vari kidhi e pinjego maoko. Kendo iyudo ka samoro mondo mi betre mar piny Kenya ng'e cases mag individuals gi piyo magi chopi magi rescue situations iyudo ka samoro kawo ga thuolo malach mondo mi nikech iyudo ka samoro ka kidhi kucho tinyisi ni yes ibiro ka mbete mar piny Kenya lakini ketho mane wayudo go ng'ani en ma to kotenore koda chik marwa wacho ni koyudi gi ketho ni to nego beni timo ni ma gi ma. Koro mokwongo en gino malit ok wanya wish ng'ato tho en mani samoro nyaka bende koro iyudo ka gimiwacho ga ni lwetwa bende koro tue nikech samoro ka ng'idhi to pinja dhi nyisi ni wan maendi gi mae kaka chik mapacho kaendi kata chik mar piny wawacho ni koyudi gi ketho ni to iyudo ka min mare wacho ni en nyathi manodongo kong'eyo Nyasaye nodongo e ot ma bende ji oluoro Nyasaye kata kamano nitie gik moko mang'eny ma change kaka ji medo dongo wach mar economic pressure samoro idwa yudo tich ng'ato promise tich osechulo ni nyaka to nyisi ni gini endi kibiro tadwa chakar waki ohala ni en safe inyalo time kama only for you kiyudori obadho to ng'acho ringo weyi nikech kata sani atemo somo sigana ni mondo mi nyako ni ne wach kata to ero weche mag yedhe mamero jigi notero ne ng'a mondo mi koro kik dhi ne rech matin to dhi ne ng'a maduong' cha bende koro iyudo ka jogi kikara jogo mosebedo johala mosebedo gitiyo gi nyithindwa e chwalo yedhe mamero jigi to ka ng'iyudi e paunde kata kiyudi gi piny machielo no giringo gi weyi koro mae bende onego bed ni yawo wang' rawere ni kinde ma kata oluongi e tije pinje maoko mokwongo ng'e chike matayo pinyno ang'o mogidwa to koketi ohala ainagi ng'e ni sama idonjo e ohala ri to imbi sign death warrant sani koro ok wanya blame piny mar Vietnam wanyalo mana blame tudruok mane nyako ne nigo gi joma notero negi yedhegi nikech mondo mi nyako matin kama indi fweny ohala mar cocaine nyaka beni ng'ato ne nie to mana ka pod wantiere sigana makama nikech min mare mano Purity Wangui nyaka sani koro wacho ni ana kwayo ng'uono e lowe ka bendo kwayo jatend piny William Ruto mano kokale jaod bura mare mano Ndindi Nyoro mar mondo mi gikonya ne bura makamano mar mondo mi Nduta oduoke pacho kae mar mondo tweye mane pacho ka kata kamano kwang'iyo bathe kanyo Jowi wacho kae ni mano senator county ma Murang'a mano Jo Nyutu on chieng' tich ariyo nowacho ni sirikal onego beni konyo Nduta
election campaign, yani campaign magiro election